Dakika na parko daboro tok sachiel marokinyi machiegni tok maromo kuongo e chenro mar piny matai nyinga Joyce Oduor. Nyakwar mugejo wadhi mbele kod chenro marwa marokinyi makawuono kai twak maromo kuongo wadwa twako dore kod Tulo manyo omuocha e county mano ma Homa Bay e kinde ma kwith mano mar Linda Mwananchi ne odhi e county mano ma Homa Bay ka gintiere romo margi mopogore kod jopenya. Nyaka sani nyakwar mugejo nitiere achije mane omaki kitudo kod nyayo Tulo makamano. Kata kamano nobedo gino marach ahinya ni nitiere joma ne owito ngimagi. Ji ariyo nowito ngimagi ka joma moko mago moheo kata maderoma 54 ne oyudo kod hinyruok makoni kod kocha mano e kinde Tulo makamano. To bende nitiere jofwambo moko ma bende ne oyudore kamarach kalure ni gin bende ne giyudo hinyruok makoni kod kocha e kinde Tulo makamano. Nyaka sani nitiere josiasa mopogore mosebedo ka wuok oko kendo kwedo wach mar tiyo kod rawere e nyayo Tulo e kinde romo mag siasa e pacho kae. Kata kamano bende kwetha mano maketo sirikal tesre mano malinda Mwananchi kachiel kod kweth mamoko maketo sirikal tesre osebedo ka wuok oko ka seyo sirikal ni sirikal ema koro nyalo bedo ni tiyo kod jonjore kata tiyo kod guns e ketho romo mag siasa mag kweth maketo sirikal tesre. Tadira nitiere kanyo e wachno to penjo mabende osebedo ka wapenjore kata penjo mabende jomoko penjore nang'o momiyo romo moko itere county ma Homa Bay kinde ka kinde nikech wang'eyo ni ma okena tielo mokwongo mabende waneno ka moko kuom jotelo mago mag kwetha mano mar Linda Mwananchi dhie county mano ma Homa Bay ka gintiere e romo margi. Ang'o momiyo romo makamago ok nyal tere counties mamoko titere mane county mano ma Homa Bay. Mane twak madwa bedo godo kinyi makawuono ka wanono Tulo mayando bede county mano ma Homa Bay. Antiere kod welo adek mak mana ni gie thuolo ni welo ariyo kende mosechopo e studio ka. Jaod bura ma Kibra mano mwalimu Peter Orero bro bedo katudore kodwa e kinde mwadhi mbele kod twak. Gie thuolo ni antiere kae kod Kennedy Ondiek janon weche mag siasa kaachiel kod Tom Madanji en janon weche mag siasa kendo otenore ka Linda Mwananchi. Achako di Kennedy Ondiek oyawre chio nade? Achio maber Joyce. Ng'andaro ka thuolo makende mona mos ni kwanya joka na namni oyawre uru. Endo arwa ka thuolo be monda wach ni atimo sahinya ne familia ma Gwada Kisumu county kaluore gi attack mane gibedo godo mano waneno. Kaluore gi case mar puodho madhi mbele. Samoro dwaro ni wachiu thuolo ne sheria mondo kaw mkondo mare mondo ng'ato ka ng'ato kaluore gi haki mare mondo kik waketh gik moko kaka neno oketh dala ma Gwada Kisumu kacha. To kamano tamor na neno ka the area MCA work very strongly Wadunya kendo aneno ka he has done a good thing. Mano is what we call leadership. Sometimes dwaro ni kantie challenges to people address them properly. Machiegni twak okinyi makawuono Kennedy Ondiek. Tom Madanji oyawre chio nade kendo machiegni twak. Erokamano ahinya Joyce. Achio maber kendo doka thuolo ni mar mos jowinjo te kamoro amora ma gintiere kendo adwa duoko ne ji tero kamano especially jogo mawuok Homa Bay kuom ne miyo warwak makende Jumapil mokalo. Adwa chaka kawo thuolo ni mar goyo ne ji duto mano yudo hinyruok e kinde mano wantiere kod rally Homa Bay. Adwa kawo thuolo ni mar goyo mos ne joma nolalo mwandugi fani nyalo neno screen geche mowang'. Adwoko mos ne jok moyudo lal kata jok mowito ngimagi. Akwayo mondo Nyasaye oket chunygi kama ber to ahinya akwayo jothurwa wuoth pod ni mabor obed mana gi kwe gigo duto biro bedo maber. Erokamano machiegni nye twak okinyi makawuono nyakwara mugejo ng'imbe rwak ni machiegni bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo mora mora kokalo nambwa mar ote machuo kari 3 Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan meni nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ na chak kodi Tom Madanji kaka janon siasa mano man Linda Mwananchi kenda ng'eni na achiel kuom jogo mayando chopo e county mano ma Homa Bay kinde ma kweth mar Linda Mwananchi no chano wuoth margi e county ma Homa Bay ne gidhi kanyo nyandhiwa mano mayudore Suba South constituency Sindo kaachiel kod Homa Bay town kama ne ubede kod romo magu e kinde manudhi e county ma Homa Bay. Ang'o mano timore? Ang'o ma kinde ka kinde wanno ka kweth mar Linda Mwananchi chomo mana county ma Homa Bay? Ang'o momiyo Homa Bay? Joyce, apani kweth mar Linda Mwananchi wasewuotho e Kenya mzima. Aparo ni wachako gi Kitengela, wasedhi Narok,
wasedhi Western te, wasedhi Kisumu, wasedhi Mombasa, wasedhi Central ma en Thika. Jumapil mokalo no wantiere Homa Bay. To adieri makende ni kuonde mo counties gi te wasedhi waseyudo rwak kod kwe. Mana matin samoro tear gas apari nyalo neno ka samoro tear gas moro minyabawo matin, lakini ahinya romo mwasebedo godo e counties mopogore kaka Linda Mwananchi, jopiny osewuok oko ka romgi morwako maber, mwatwa kod jopiny. Mana kopogore gi ma Homa Bay, ma be aburo medo puoyo jopiny kecha giwuok ka romgi kata obedo ni tek to atek, agirwako maber, awago kod gi mbaka maber. Erokamano. To iwacho ni usebedo ka wuotho e gwenge mopogore te gwenge mopogore ok waseneno gino mano timore county mano ma Homa Bay ka timore gwenge makama. Nyalo bedo nang'o matimore ni kudhie gwenge go mago mag Luo Nyanza, wang'eni Linda Mwananchi en kweth mantiere kod jotelo mopogore to aneno ka weche makamagi ema koro timore e county ma Homa Bay. Ang'o matimore kata ang'o manyalo bedo ni notimore mano kelo tulo maket kod mano waneno gino manyiso picha marach ahinya? Madanji. Picha ni rach ahinya ne oganda mar Luo Joyce. Kendo en gima koro chopo kuma koro okonego benwa kwede to wawege kanyo. Onego benwa kwede to ang'iyo gima inyalo tim mondo gima kama kendo kik chak nuore kendo. County mar Homa Bay okopogore gi county ma Kisumu. County ma Kisumu nitie gi jotelo kochakore MPs, MCAs nyaka governor. To kano chopo sa mar Linda Mwananchi norwako jotelo gi, ne ok aneno jatelo moro amora mano threaten Linda Mwananchi nyaka no donjo Kisumu. Kata jok mano temo threatenwa Kisumu County no gin jok mawuok Kisumu County. No temo mwachopo Kisumu County mwuoyo maber. Gima nyalo wacho ni samoro okelo pogruok matin gi rally ma wantiere godo Homa Bay en jotelo ma wantiere godo thurwa. To en wach malit ahinya Joyce, nikech koro gini odong' lweny mar joluo dhawo kendgi. En wach malit ahinya. Kiwacho ni en jotelo mage minyalo bedo ni seyo kod kod gigo mano timore? Joyce aparo ni ng'ata kamoro amoro mantiere kata in ing'eyo jotelo mo threaten Linda Mwananchi kapok odonjo Homa Bay. Onge ng'ata kochopo sani be abuok nono gi investigation ma itimo. Aparo ni investigation kata evidences te nyocho waseoro ne IG gintiere godo. Gintie gi evidences gi jotelo gi kaka no threatenwa. Joyce ado wacho ni kata Homa Bay town kaka Linda Mwananchi no kwa yudo thuolo mar nini. Iwinjo. Apano seneno kata tulo mano time otende mopogore Homa Bay town. Apano nyocho neno kaka idino ndara. Iwinjo. Apani picha moro apano ni ineno kacha macha ndara mano gero mabe manyo tam Linda Mwananchi mondo kik nyon. Apani neno kako keth ndara. Iwinjo. Koro penjo maduong' en ni jomo timo kamaegi gin ng'a. Iwinjo. To jok mano threaten kata mano golo weche moko ma samoro ok nyal kelo kwe ne jopiny. Iwinjo. Ang'o mosetimnegi to gin kanyo. To sirkal wachang'o. Erokamano. Yana mar mondo mi arwaki TWAK Kennedy Ondiek gima notimore e county ma Homa Bay en gino ma pod jomoko hum nono. Nang'o momiyo ka jogi osebedo ka dhi e counties mamoko kendo iwenjo kanya ka Madanji wacho ni osebedo kata obedo ni kuonde moko osebedo kirwako gi maber ahinya, to county ma Homa Bay ni weche ne beto dhi marach kalure koda ngima mano aneno kolala, mwandu mane waneno kokethore, kachiel koda joma odong' kod hinyruok makoni kod kocha. Ang'o matimore e county ma Homa Bay kono? Erokamano Joyce. Mokwongo adwa timo mos ahinya ne gik manotimore kendo adwa wacho ni kaluwore gi katiba marwa article 38 kata article 38 yienwa mondo mi wuo kata wachiw pachwa. 37 yienwa mondo wa associate, wa demonstrate kaka wanyalo. But gima duong' madwa penjo mamiyo adwa sama duoko penjo nino tabro penjo jo Linda Mwananchi gi. Ne Mwananchi nitiere girgi ni nitie Linda, then nitiere Mwananchi. Then ne gineno situation mane nitie Homa Bay. Sama ne pok gidhi. Ng'eni gini endi ng'iyo before e sechego
koro wang'iyo aftermath gik ma giwacho gi en after. James Orengo nobedo gi limbe ariyo Homa Bay. James Orengo ka nobiro Homa Bay mokwongo ni neno koyanyo gavana ma Homa Bay, gavana ma anagone kura. Gavana Gladys Wanga nyalo bedo ng'ama miyo, but gik manorengo wacho di nyayudo thuolo mondo igoye video no ne jok maluwo bang'e gi mondo ipenje ni de min gi kata chiege kata nyamin gi emiwacho gik makamago kuome gi ng'ato ewi microphone kama jok momiye luor nitie. Gladys en namba 1 en chiwa, kidhi karachuonjwa en marwa, kidhi kuonde mopogore ka en nyamin ji, kidhi kamoro amora kiwe bedo ne gavana. Orengo nobiro Homa Bay mo o explain nwa kaka Gladys oparo en owuon. Mizo no chayo Gladys the woman, then odhi chayo Gladys the governor, then odhi chayo jo Homa Bay mano yiero Gladys the woman to be the governor. Mano one thing majalinda mwananchi kapok openjo gimomiyo geng ndara to winjo gipenjo Orengo gimomiyo notimo mano. Namba 2 neno kang makare mar gengo ndara no ahero ga explain ajo ing'eya ga ng'ega explain my points maka kele to kata penjo mag ni penja onge nikech atemo nyisi namba 2 akelie gengo ndara nikech gengo ndara gondeche wan gi right mar timo anything, gin properties magwa, mano public property and one members mag public. Namba 2 Orengo kochako duogo Homa Bay ineno ka odhi mbele gi the same attack. Kapok ne giwuok Nairobi mondo gidhi kuonde mane giwuoke, okang'e kuonde mane giwuoke, ana pogi ka gisieko gi different areas. Babu Owino madwa chung governor ma Nairobi mokwongo onge gi national position mora manyalo miye mandate mar wuotho Homa Bay nikech ok en leader mar position party mora ma national, en a member of parliament ma Embakasi East. Owuok to kapok owuok to declare kendo nuneno kowacho ka ni odhi gidhi colonize Homa Bay. To colonize king'iyo kizungu mar colonizing tiende niya udhi kawo jomoko uketo mwasi maru. Ni koro Babu Owino to gi team mar Linda Mwananchi motelnegi gi Edwin Sifuna gi James Orengo declare kapok giwuok gibiro ni wadhi colonize Homa Bay. To kendo giwacho zaidi niya gidhi nyiso Homa Bay gik matimore ma Homa Bay go ok ong'eyo, yet wane ma wan Homa Bay kanyo. Mano was the second point madwa ni mondo Jalinda Mwananchi understand. Then wadhi ni Jolinda Mwananchi ne gidhi Homa Bay, ne gidhi wuoyo gi jopiny, mane gima giwacho. Jopiny mane gidhi wuoyo gogo eminene ndaragi, jok mineno giwacho noloro ndarago mago jopiny. Joma gineno nyisa Governor Gladys Wanga e picha kanyo koloro ndara, nyisa Peter Kaluma kanyo koloro ndara, abe CM kanyo kaloro ndara, CM na MCA mora moloro ndara kanyo. The people mane gidhi wuoyo goge emano winjo gi kaka gibiro. Owacho ni please wan kaluore gi achaya mane usenyiso to our leader mane wayiero gi majority vote in Homa Bay miluongo ni Gladys Wanga, and then the fact ni wan kaka leadership mar ODM anda Oburu Odinga ose declare ni wa support William Ruto nikech gik mane waonge go William Ruto semiwa, including study amud wadhi eno William Ruto manyocho geronwa ka gitudore gi governor marwa to giwetewa manie sirikal kaka Dr. Raymond Omolo kachiel gi John Bat gitimonwa gigi. Then idwa biro Homa Bay ka kise declare nwa ni William Ruto ni okidwar, nidwa biro go one term. Ise declare nwa ni governor wa mwayiero matiyo nwa be okidwar, idwa ni iyanye kendi chae. Then idwa biro wuoyo kodwa. Ise lando nwa gimi idwa biro wacho nwa in advance, and then idwa ni wayieni mondi bi. Okinyal donjo kamoro wadwa, and adwa wacho ni maendi kawuono wacho ni adwa bedo very candid and sober. Okinyal dhi e pango ni dwa dhi e dala ng'ato. Kise pango ni dhi e dala ng'ato, then ipango ni dwa pange e dala ne, then kendi biro. And adwa wacho ni king'iyo the level mar preparedness. Ng'ada matin Ondiek mondi kapok waroko kata mheshimiwa Orero TWAK. Iwacho kanyo ni joma ne nitiere ndarago ne gin jo Homa Bay. Gine mane giwuok oko ka koro kidwar ni Jolinda Mwananchi mar mondo miyo bi kendo nwanno kaka gindino ndara. Iwacho kanyo ni ndarago gin ndara mag jo Homa Bay. Gine mag jopiny mag gin jo Homa Bay. Penjo mabende penjore ne wanno ka ji mathoth ohinyore, jofuambo magwa
bende penjo ni ng'ama notero jonjore kono mohinyo ji mowang'o nyamburko kiwacho ni ne gin jopiny manok dwa rwako joma be gige lweny manwaneno kotong' godo ji opanga nyalo bedo ni ng'ama nokelo gi kuro. Awachi ni Joyce, de wanya bedo gi videos mopogore opogore. To di goye videos mopogore opogore. Ing'iyane ka jopiny gi ne nigo panga. Nikech an anyalo miyi video kamorengo, James Orengo himself oluor gi jowuoyi moting'o bete to gi moting'o ludhe. Anyalo miyi video no nikate simba ka ok en gima ne ok obedo covered. And ka ne ok ulande ka to then onego bedi penja ni gima Orengo is a governor man gi ji moluore man gi beti, moluore man gi ludhe. Siemna kama yawuoyi gi naneno ka giketo video moro mar Kaloma kane wuoyo kama kijana moro noting'e beti. To pok aneno kama gi wache ngech nen ng'at achiel. To maendi jok morengo ting'o dhano mokalo 30 kendo samo receive Wangamati, receive governor Wangamati ka en gi yawuoyi moting'o ludhe gi bete. Kosa miu video no iplay ne joka nyana because gine mane gibiro. Kane gibiro dalawa, Homa Bay, an Homa Bay dalawa, Orengo ka Homa Bay, Homa Bay. Nikech kineno video yena penj iya Homa Bay mane jofwambo magwa ofwamba adi address kar jofwambo adi address kar jofwambo ang'eni jaduong' Orero wuok Homa Bay iwa Homa Bay ang' nodwoka ana Homa Bay and watuga chiel ka chiel owinji tugi kama Orengo maonge leader ka. There is no MP here, there is no MP here. Magi jopiny kigin wakia ni gibedo commanded gi ng'ani kech ok ane the leader to manyisi video morengo owuon. And anyalo dhi ka NCIC ma testify because it's a video man go ka Orengo nigi yawuoyi man gi ludhe gi beti samo receive Wangamati and giwacho ni wadhi wa attack jogi. And the worst of it gima koro nyaka kel gik makamagi. Babu Owino nie wi gari gi microphone. Oseneno ka nitie youths mang'eny mbele ne mais like racist bedo ni gidhi kuro. Ne onge MP mane ni kanyo, ne onge MCA mane ni kanyo. Then en owuon ma en MP to kendo en the leader mo call himself ni gidhi linda wananchi giwacho ni attack 20 mano Babu chiwo command. Kise chiwo command ni 20 against the people and in NP and makar the people and ng'eyo ni se wacho ni colonize gi and they don't want you to colonize them, then idwa wacho ni kose rodhi tidwa ywak. Ing'e nitie gik moko ma adwa wacho ni you don't okidhi ing'weny sianda thuol then you expect to ni okai. Nitie gik ma ok wanyal timo then idwa biro kai ni idwa wacho ni idwa penjwa gimomiyo no go Homa Bay. Adwa wacho nikech en in record ang'eni ma is a public television. Jowa ma jo Homa Bay ok gin jolweny. Dine gin jolweny chieng' manorengo yanyo Gladys wi TV dinogoye. Nokogoye. Di chieng' manodok dwaro miero dinogoye. Nokogoye. Ni neno ka ne giyudo jomathin sindo ne giwuoyo godo. Ji no dagi. Ne giyudo jomathin sindo nikech Karoli en MP makanyo to ne ni kodgi en gi jomo supporte mane nyaka winje mondo dhi kanyo. But jomang'eny ma Homa Bay ne ok dwa chiko itgi ne gigo. Kane ing'iyo kata Homa Bay ng'ama ne dwa chiko itgi ne gigo ne onge. Kidhi Oyugis gitemo jomoko tuch gi kocho riembgi. Ka gidhi Rangwe jomoko tuch gi kocho riembgi. Ne en general refusal mar the people mar Homa Bay. Chakre ni kumora mora nyandiwo mane girony gidhi nikech Karoli MP makacha. So adwa kwayo. There are few clarifications mang na make. Kiyena and kiyena tanga address owadwa ni with a lot of humility. Clarification go make mamondi mar mondo mi warwak mheshimiwa mano mwalimu Peter Orero bende TWAK. Madanji mbe nang'eni nitiere moko kuom penjo mabende angipe nikech winjo kanyo ka Ondiek wacho ni jolinda mwananchi noseng'eyo ni ka gidhi Homa Bay weche ok nyal bedo makare. Ang'o momiyo dak nu retreat? Yeah. Mar mondo miki kudhi mano bende mapenjo ma ji nyalo bedo ni penjo ka nuseng'eyo ni lwasi ok dhi bedo makare ang'o momiyo pod nudhi kuro manyaka sani wanno ka nitiere joma wito ngimagi nitiere joma mwandu mag-gi okethore sani koro giywago lal kaachiel kod joma odong' gi hinyruok kata kamano mak parono gi kanyo arok mheshimiwa mwalimu Peter Orero TWAK machiegni inya chwako kinyi ma kawuono mheshimiwa ang'o matimore kata ang'o manotimore kaunti ma Homa Bay ma en kaunti ma in bende iwuoge nikech weche ma kamagi kwanno ka timore joma nitiere pinje ma oko bende kaneno waka wan kama to wacho moyiero okonyis picha makare mheshimiwa mokonga dukero kama naye ing'eny be pok amoso jopiny yaka konga moso jopiny kata kapok achako wuoyo adwa gone Homa Bay mos ahinya nikech gik manotimorego
jomoko nohinyore, joma be nyayudo nene wuotha to nikech gigi ne timore ne gihinyore. To mar ariyo adwa kuongo kendo agone jo nurses gi doctors Homa Bay mano otemo thiedho joma nohinyore. To ka koro ang'iyo video ka ne piny lich ahinya Homa Bay. Ating'e nyisa ni an ja Kibra ka. Koro gigi ne waneno me mbui katimore. To ok ang'eyo gima chandowa kaka joluowa nikech Orengo en gavana ma Siaya. To Orengo kana awinjo kowuoyo Homa Bay ne ok awinjo kowacho nodwaro presidency. No odhi kacha to winjo kowacho no en koreo gai mar chama joma giwuotho go nikech en ng'ama duong' kanyo. Koro gima ne miyo Orengo gi jogi dhi Homa Bay to gi Tulo manowuok malich kama betama ng'eyo nikech sa siasa podi to en kaka gavana owinjo bed norito Siaya to kochung president to jogo ne nyalo neno ni to kodhi kono to dhi wacho na dwa no yiera kaka president. Mokwongo akwero ahinya violence. Wan nyaka na bed MP ma Kibra neno kaka koro tinde Kibra kwe kata yok din. Tiene ni wawuoyo gi jopiny mondo wane kaka piny dhi. To koro ka koro wanyalo wacho ni Homa Bay no kane gidhiye to ne giseng'eyo ni samoro lweny nyalo wuok nikech Orengo kosedhi Homa Bay diriyo kende osedhi didek aparo. To gima rach ahinya ok ang'e gima osiepna ni owa gima rach ahinya ni kanodhi mokwongo gima nowacho dhoge kuom gavana ma Homa Bay ne ok en gima ber ahinya kendo en gima ir miyo. Nowacho ni en ok nind kuome, en monindo kuom min. Ing'eni mano gima ok nyal wacho kama ji nitie. To ma be mama man gi nyithindo, man gi jaode, to man gi ji mang'eny. To en mama kendo chairman mar party maduong' ahinya e Kenya ka mar ODM. To kendo en governor. To ma governor wadgi ema wuok kore kocha to biro koni mawach wechego. Omiyo kaka wan joko an ng'enya hera ahinya kidhi e constituency na tibinjo winjo no Orero ni ohero mana wuoyo gi mine. Mine gin joma beyo. Un joma wabembeleza tu to miyo be kosewacho ni en kodi to ok ochako bagre. Omiyo ng'ama dichuo ok nyal wuok nowacho weche ilago kuom ng'ama miyo. Koro apani ma be ma osebedo ka ilo jo Homa Bay ni tang'o momiyo gavana wa mabende en mana mama achiel kende mane the whole of Southern Nyanza and Nyanza as a whole itimo negi. An da neno kawacho ni wan kaka jo Kenya we kata ni joluo wan kaka jo Kenya nyaka wawe wach mar violence. Mar ariyo kineno sama ne jogo donje Homa Bay ana wuoch gino nang'iye e TV bang' sa achiel otieno ting'enyi kata mana ABC diere mwa campaign sa 12 bang'e nonge campaign. De gin joma beyo kane gi anyandiwa to sa osegik sa 11 gi nus to no winjo gi winjre ni yawa wasebiro mano be en mana Homa Bay sa oserumo gini koro wang'adi wadogi chieng' moro wachak wabi nikech ok ndalo korumo piny ok kethre pod wan gi chieng' moro machielo to chuno mane gi chunore ni nyaka gidonj mana Homa Bay no tiende ni ne gin gaginga gi jo Homa Bay emomiyo koro gigi ne wuok pare otieno kata in ka ikoro sane midwa adrese ji ka sa achiel to sekalo kendo naneno gidhi nyaka karachuonyo madhi mana sa 4 otieno. Koro mano nyiso ni gima ne paro mane gin go ne ok gin gi paro maber. Ting'e ni joluowa gima gihero ahinya ni ok inyal nyorogi agenga no ka gineno ka ng'ama nyorogi to gin be nyaka giwuog oko ne jogegi. Omiyo aduoko ne joma aneno picha moro ka ng'iye maber yudhe gi ne gima giting'o onge ng'iye kinene maber gi wuoth achiel achiel inyalo yudo out of 10 ng'eny kata mana oganda nitie moko magele mi ok gibedo mabeyo te mana pichni mabineno ka ile makoro rakruok no to largely wan jowa samoro gima wating'o ga en kidi kata mana miyudo ka oso kidi moro e ang'ola ne ka oritore go mane Islam wating'o ga lakini
silaha madongo dongo gi jowok tinga. Omiyo ng'eny jo Homa Bay maneno gionge gi silaha. Koro tiene ni gin ne giwuok mana oko. Aneno ka nitiere jago moro moting'o panga kanyo. Mano wacho ni mago nyalo bedo, mago nyalo yudo achiel out of gine jomoko. Ting'enyo wan bende kini wuotho dala ahinya. Jodalago iyudo ka ng'amo wuok kata ka dhi bedo to tiyo go panga moro, ok mar nek to ji wuotho ga wuotha mar serruok. Inya yudo ka achiel kuom jomoko oting'o panga. To gini ne wanyalo avoid. Kanu wasayudo ka piny tek kata mana the late Raila Odinga kanu winjo ni piny tek kamoro nogomu kendo ne okoero kuma ji dhi gore. Mano bende makela e penjo machielo nang'o momiyo Homa Bay kinde ka kinde nikech bende iwacho ka ni ma ok en okang' mokwongo ma gavana e kaunti mano ma Asia James Orengo kaachiel koda Lange dhi e kaunti mano ma Homa Bay. Iwacho kanyo ni nyalo bedo ni en nyadidek matiende ni ma en nyading'wen. Ang'o momiyo mana Homa Bay? Ing'eyo Homa Bay kiwinjo kaka ji wuoye Kenya ka. Ji neno ni sirkal osetero mwandu mang'eny Homa Bay. Kendo sirkal nikech kata mana ker mar Kenya osedhi Homa Bay molo karibu counties mang'eny ahinya Kenya ka. Dwalo counties te. Koro ji paro kendo governors moko neno ni jatelo mar pinyni osetero dongruok mang'eny e Homa Bay moloyo counties moko. Koro apani gin gi nyiego moro. Na ang'o momiyo Homa Bay ni ema itere kony mang'eny moloyo kamoro. Kaka koro yore miloso Homa Bay ka. Ring road cha ok en gima yot. Mosechak losi to gi moko to kata ke dhi stadium kidonjo Homa Bay ka tinde chieng' moro na dhi Homa Bay ayo ni kare en gi two-way man adwa go gini. Koro aparo ni jogi dhi mana ni mondo oketh gik mabeyo matimore e Homa Bay nikech en kama mwandu sirkal osedhi mang'eny. Hai Madanji yena mar mondo mi arwa ketwa ka penjo machielo ma mokwongo mo page kanyo nang'o momiyo ka ne usewinjo jotelo mago mag linda mwananchi mang'eyo ni moko kuom gi gin nyaka jogo mosebedo e paw siasa kuom kinde malach ne giseng'weyo maling'ling nikech motelo ne kata romo mar kaunti ma Homa Bay chieng' tarik 16 motelo ne romo makamano chieng' Jumapil ne gisebedo ka giwacho ni nitiere kaka opangi keth romo makamano e kaunti ma Homa Bay. Ang'o mane sindou kaka achiel kuom jokanyo mag linda mwananchi mar wacho ni oyo chalo ka gima rumbi ok bibedo makare, lwasi ok bibedo makare, to kaluwore kod kaka wan wadwaro mar mondo mi warit jopiny kaluwore kod nyingu wabwa pang romo chieng' machielo to no aneno kudhi kendo aneno ka gik mok ni kare notimore kuom hawi marach. Erokamano ahinya Joyce. Aparo ni kawuono king'iya ano kamoro ahinya. Joyce wantiere democratic country. Iwinjo. Kenya nitiere kod democracy. Oyiene ng'ato ka ng'ato dhi kendo wuoyo gi jopiny. Tadwa nyiso osiepna Ondiek to gi MP. Kumochopo makoro ji thoe iwang'e mwandu to inye ogandawa. Kik waket uru siasa. Iwinjo. Wagol uru siasa oko mondo wang'e kaka wakonyo jothurwa. Wachomo yiero kendo kok watang' to wadhi wang'o piny mar Kenya. Iwinjo. Wagol uru siasa oko e dhowa to wagol uru miriambo e dhowa. Wawachuru adieri kaka en. Anawuoyo kaka ng'ama notony. Iwinjo e lweny manotimore Homa Bay. Iwinjo. Iwinjo gima jo Linda Tumbo wacho gin gik ma ginene TV. Iwinjo. Anawuoyo gima naneno. Gimokwongo madwa koni ni jok mokelo tulo Nairobi ok gin jo Homa Bay. Jomokelo tulo Homa Bay ok gin jo Homa Bay. Gin jokanye. Iwinjo. Koro gine maginyiswa kuma no jogo wuoke. Kech jo Homa Bay, iwinjo. Jo Homa Bay ema orwakowa. Kendo ka koro tulo atek Homa Bay town jok moro monwa. Adwa koni Joyce. Lenga mia thuolo mondi. Iwinjo, mia thuolo mondi. Gimotimore Homa Bay, nok wabedo attacked Homa Bay town. Adwa duoko godo osiepna Ondiek. Giwacho gi MP. Giwacho ni saa koro ochopo moleo onego waepi. Joyce gima notimore no dindara kamora mora. Nwadhi fuyo koso nwadhi airport through ang'o. Iwinjo. 5 kilometers to Homa Bay town kiwuok ka nyaka poles mar stimo go kete ndara. Jogi odino no e bungu to bawa gi kidi. Iwinja. From mondo nwawuoge bungu ka mondo wachope Homa Bay town e kuma no geche gi owang', e kuma jo no wito ngimagi, to jok ma timo tulo gi nok gin jo Homa Bay. Ke jo Homa Bay
Tulo tamo kendo girito Homa Bay to nyaka mine wuok oko go uwi biro omowa. Iwinjo jok ma bawa gi kidigi no wuok e bungu. Mano miya penjo niya. Threats mwa koro wacho ni koro nomiyo threats no bedo threatened. Iwinjo to ma siasa. Koro nekech wabedo threatened ok wanya dhi e miche wa nekech okonwa ni kik wadhi. Mano wane Kenya man. Iwinjo. Ok wanyal dhi limo minwa dala nikech okonwa ni kik wadhiyo. Kech awacho one term to ng'ato wacho two term. Koro nikech awacho one term ani kona ni kik adhi hotel mane Homa Bay. Abed piny akaw chaya madhi. To jok mowacho jogi to gin jotelo ma jo piny mineno gi nego gi. Iwinjo emano yiero gi. Gima dwa nyiso siepe gani jo piny mar Homa Bay no wuok oko kar romb gi kendo rwako Linda Mwaniki. Miya thuolo mondo. Obet specific. Odwok penjo mi penji. Iwinjo. Maka mondo odhi mbele. Kawuono ok odi ndara. Kawuono odi kodwa dhi dala gi kawuono ngamo dino ndara. Aya mak parono gi kanyo mondi. No kidwa dhi dala kawuono odi ndara. Gima timore niya. Chako ka wacho niya. Wakao siasa wakao siasa wagolo ke gini mondo wakonyo. Ne udhi timo siasa oke kaka siasa bro wuok ke gini. Iwinjo gima jo Linda Tumbo no luoro Joyce we wachni miya thuolo tieko miya thuolo matieko Linda Tumbo to movement man Linda Tumbo onge Madanji Linda Tumbo onge watiko dok ma okaluongo nying ng'ato Linda Tumbo gin joma Linda Tumbo to onge watiko gi dok ma ere jo Linda Tumbo wanyalo bedo ni aya makiuru gi kanyo wanyalo bedo ni wagwenyore paro to wabed respectful gin Linda Mwaniki ma watu wake kiko wawach weche manyalo hinyo ng'ato Madanji ni mbele koro bato kalungo nying ng'ato wacho Linda koro kokin Linda Tumbo bed mos donge gima temo wacho ni Linda Mwananchi gima temo wacho ni mane wantiere godo iwinjo jotelo mowuoyo kendo Linda Tumbo malog they cannot afford gimane gitimo ka jotelo mowuok oko kendo tamo nyono Homa Bay no giluoro wacha chiel iwinjo pesa osekaw kendo sirkal mar Ruto osekaw pesa tero Homa Bay to pesa gi ok tiyo Homa Bay Joyce wuotho over 50 kilometers rough road iwinjo apani ineno buru kata jofwambo gigi nitie ineno jofwambo kwa wuok kata to chalo jok ma tuge buru iwinjo to mage ndara wati konwa ni kik ndara ma sirkal oloso kik ubi mondo nyon binge ndara mo ayudo ineno rough road 50 kilometers kwadhi mano kwadhi Nyandiwa kwaduo kendo wachak wadhi Sindo more than 50 kilometers iwinjo gima temo wacho ni jogi luoro wich kuot to wich kuot age yudo kendo kamora mora mowuothe ineno jo piny kako riede bath ndara mana kaka norwako Obama kowuok US nyiswa video achiel ma jo piny noriede bath ndara mak parono gi kanyo mondi Ondiek kodi mondi mar mondo mi Madanji tek bing'eni kinde moloso kotudore kod ndara bende winjo bende jo piny bende ng'eyo nikech nitiere ndara moko ma igero koda Kenha mano Kenya National Highway National Authority to nitiere nderni ma igero kod kura winjo bende gero e kor gwenge kod counties ma ok en sirikal mamalo koro kiwacho ni udhi menyo kata wi nyalo bedo ni county wigi nokuor kotudore kod ndara ma ok nogere e yo makare udhi menyo gik mapok otimore e county ma Homa Bay kose ni udhi loso kod jopiny nwadhi wuoyo kod jopiny mantiere Nyandiwa to harakati mar dhi wuoyo kod jopiny ndara otamowa mar luwo iwinjo mana dieri makende mapani kata gimbe ging'eyo mana dieri makende ndara ma Homa Bay rach iwinjo to ndara maber achiel ariyo adek moger according to program ni en ochakre en 1.5 hours kidwa kaw idwa miye Madanji explain nothing nikech king'iyo from anything mowacho Madanji onge agenda mora mowacho ka because one wa con very solid things one waduoki penjo ana duoki gimomiyo no yud kite ndara and kama Madanji wacho nitie jomoko manodhi romonegi osiemwa kaiweyo Nyandiwa kama ne giyude supporters matig makare Oliomondi nikech kowacho no dindara onge enemo confirm ni jok mano ohinyo Homa Bay ok Homa Bay Oliveti manyo maki mano makata Babu Owino majatende gorengo notero ka DCI ok Homa Bay ng'ama ne gidhi gi mako Homa Bay mano bed arrested chon ema Abdi en resident ma Homa Bay iwinjo en ok en resident ma Homa Bay
Babu ok en resident ma Homa Bay, Orengo ok en resident ma Homa Bay. Joma nogo gechegigo ok residents ma Homa Bay. Ne gibiro Homa Bay ka ne gise declare, gise yanyo governor wa, gise yanyo wa, gise chayo wa, and then giwacho ni gibiro colonize. Kariyanyo governor ni miya thuolo mondo aduoke. Miya thuolo mondo aduoke wa. Okibiduoka sani. Gise chayo governor wa, mise yanye, mamba yere, Babu Owino, nyathima yesterday kanyo owuok e university, owuok gi koko gi gunship ma university, wang'e gi mobilization mar goons, kose mobilize goons moko nyo mobilize gidigo Kisumu, wacho ni kanyocha gidhi Kisumu, Kisumu dong nyocha gidhi ka giwacho ni dhigogi. Every time, just wait, every time magidhi Kaluo, to giwacho ni dwagogi, mondo giketh nying Dr. Raymond Omolo, mondo giketh nying governors wa ma support William Ruto, nikech gino gidwa William Ruto. Joyce, wan gimomiyo kata sana wacho ni anda okaluor anuoyo kata sana wacho ni ka mentality ne makingi pango go machielo to wadhi gogi. The simple reason gocho is simple because jowa winjowa nikech awacho ni wadhi kaka jo mabe wadhi lawogi nikeche kisecha jotendwa mwagone gi kura nyiso ni chawa kisecha gik mikonyowa godo nderni ma Homa Bay William Ruto miyowa pesa through kura mogernwa te stadium mane gidwa address ji William Ruto miyo pesa motieknwa nuwinjo ka governor kwayo dual carriage no miwa Dr. Raymond Omolo ose struggle all the way ka omanyo project gibiro just wait gibiro ni gidwa first gidwa nyiso jowa ni onge gima William Ruto timo ka jo okwero gini wan mago podoni iwacho makare ni ndara maseche moko gidaringe no ndara noger kod pesa mowuok e sirikal mamalo tiwacho kanyo ni jo Homa Bay ema ne odino ndara kok gidwa ni jolinda Mwananchi obi wanno ka nyamburko wang ndara iwange ndara gik mathoth notimore dong mano bende ketho mano ne jo Homa Bay penjo ka andwa wachni ne gitemo provoke our leadership manyaka governor wa several times nosiko no weu jogo bio wach wechegi mondo dhi but jopiny gi no wang based on gik mane gisewacho chon to gi kaka ne giikore mar biro then wamed kamoro achiel ka gimomiyo ki protector debate neno konindo ko no mheshimiwa Orero wacho gimoro achiel omi thuoli tieko en ano mita ionge agenda isiki dwa duoka nikech awacho agenda paro mare bende orwaka paro mar kila ng'ato atemo wacho nini kane saa achiel oseromo gecho wang' sadi geche noko wang' godiochieng' geche noko wang' sa 11 geche noko wang' sa 12 geche oduogo wang' sa 3 otieno sa 4 otieno sa 4 otieno ni tim mang'e rally sa 4 otieno kisewuok kamoro to realize ni onge kama inyalo dhiye ok imany the nearest place ibedie nyiso ni jopiny wegi nok dwar gi nyaka jok magiwuondri ne dwar receive gigo ne riembo gi ne ok inya donjo kata dala ng'ato simply because ise provoke wa to the maximum ise chayo wa to the maximum and jopiny ema notamore magi jopiny onge jatelo ka we wami mheshimiwa Tulo kasto in Madanji kendo aparo ni mokwongo gima notimore Homa Bay wan kaka josiasa moyier ok owinjo timre kendo owinjo waluor jogo momiyo wakora mondo wadhi waritgi to bende kik wacha jopiny to bende kik wacha leaders sasa gima wuok e dho leader kaka koro an ka ok wanyal wacho ni adwa dhi colonize kamoro maning'enyi ining'enyi ki colonize ne ni iketo gi wasumbini iluongo no mwasi iketo jomoko wasumbini ting'eni Homa Bay ma ema ne iluongo ni bedrock mar jakom diere siasa onge county moere ODM e Kenya ka malo Homa Bay kendo kae mombulu mar ODM wuoke to wan kaka jo ODM ne jakomo wewa ni mondo wabede ODM to mondo bende wati e broad based government to nikech jo Homa Bay norwako broad based government kata ka diere ma jakom pod ne nitie emomiyo iyudo ni gik mang'eny mag sirkal osetim e Homa Bay to kata osiepna ne wacho ni Homa Bay ne onge yore to kiwuok ka nitie main roads to gi yore madonjo mothidhi mi kor gwenge mago yore mopogore lakini king'e yore ma direct ma roads sirkal osetemo molos maber ahinya to mineno ok olos go tiende ni Homa Bay nobedo marginalized
igni chakre 63 nyaka sani nyaka nene sirkal ne ok kawo okang' mar dhi gero ndechni ma Homa Bay. Chalo mana Kibra, kana donjo Kibra na yudo ka Kibra be marginalized. To sirkal ne omiyo koro wasegero yore masani kiwuotho kanyo tidhi mana ne nywe. To nikech wuoyi ni ok ja Homa Bay, ok ong'eyo ni an kowacho ni ne gediyo buru ni yore mag buru mago tiene ni mago ok main roads to yore masani bende igero ring road semasani sirkal oketo pesa magero aneno ni jo wuodwa ni molinda mwananchi ni nyaka gibed gi luor, to luor en gima iwacho to gi gima itimo. Kik gicha jogo ma kuonde mamoko kata gin gi divergent political opinion, tiene gi paro weche moko mopogore e siasa ka. Siasa ni igo gi muolo, agoko bende wawe, to gi wacho ni jomoko no gol ka oko. Jogi emo owinjo wachi ni jogi mano gol ka oko gi no gol gi ka gi akanye to gin ng'agini. Nikech jo Homa Bay to no dhi oyudo Homa Bay. To joma no biro gi e jok moa oko. Mabede gi we dhi kanyo to kokono de okobede. Lakini gimarach mogik manotimore bang' sa 12 ok owinjo wago siasa. To mane gimong'eyo ni kata chik mar IBC to bende siasa pokolade. Sa asaya ma sa 12 osegik kata ugombo manago siasa manade owinjo uwe. Jok moduogo mano wacho ni ji ariyo motho giduogo gi tho ka sa achiel osekalo. Sama koro ok owinjo ni wawuoye e rally. Omiyo kwa dhi mbele kata koponi gidhi duogo Homa Bay, gipangre, gibi, giwuo, to ka sa 11 gik to gidok kuma ne giaye. Kata an sani kago siasa e Kibra ka sa 12 kosegik kata an mana kanyi tawe wachno nikech otieno ok ikia gima nyalo timore gotieno. Naneno kaka Lumo post ni nyako moro mano negicha ni no gwege mtoka mane jogi ni gachi jogi manonyon ng'atgi naneno ko post e Facebook mare. Kuri nyalo ni ok ing'e samoro ng'at mothoni en mana ng'at ma sapoti makoro ang'e biro bang'e. Omiyo gima kama ok owinjo timre kendo. Chieng'no to ando governor naneno mana kanie kanisa kendo no dhi lemo. To governor wadgi ubiro e dalane. Gima ber ansani kadwa dhi constituency mar MP mang'ata agone simu. Nyocha weekend ariyo mokalo na dhi Rangwe na tero bodi. Kapok adhi agone gogo simu ni abiro liele dalani. Koro wewe gi joga kange yudo thuolo tibi. Mae kaka watiyo. Ok owinjo be ni awuok ta dhi e constituency ng'ato gi thuon gagoko ma kelo nyaka tulo makoro kelore ni. Ta gombo ni mondo waduok temperature chien. Ta inya ineno giro buru mar mowewani. Mutokani ber wadonje uru kaka oganda jokana. Ang'eni nitiere wach medo Madanji ng'isani wakaw yoyo madundo ka waduogo to bende wabedo ka watwak ni to jotelo mano winjo ka loso ka wacho weche maseche moko nyalo siayo oganda to pach joma nitiere go e studio to en mane jaod bura mano ma Homa Bay Town Apito Pondo Kaluma ne oseluonge kod NCIC mar mondo mi odhi ondik dhoge kaluwore kod weche mano wacho motelo ne limbe mano ma Linda Mwananchi e county mano ma Homa Bay. Nyalo bedo ni nitiere kaka jotelo bende no siayo oganda kosango matimore. Wakaw yoyo madundo waduogo kikidhi mabora. Imagine this. One moment you're riding through the jungle on an ATV. Next, you're standing before waterfalls, soaking in flower baths, watching the sunset over Jimbaran with the ocean right in front of you. Soft morning light, jungle sounds, a floating breakfast waiting for you. And somehow, you begin to feel restored again. Experience 4 nights in Bali with view travel starting from just
$1,910 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Oh yes, Nyakoromogi. Ma en ngomo wake. Kama wuok tich Nyakoromogi jwang tugo kwa street Nyakoromogi jwang kwayo mari, ote mari Nyakoromogi jwang request time. Tichario, wale marasta wako namna gani, wanasema namna gani? Reggae Iowa. Tichadek Nyakoromogi jwang ama nyojo tobe miero sana katogo mbaka tu pole pole tu. Tichangwen en ching jodongo. Easy. Kama nene, kikmano timo chon sana Nyakoromogi jwang ngomo wake Ramogi TV. Kati cha beach, Nyakoromogi jwang sukuzo wake. Sukuzo maliet Nyakoromogi jwang agoli Kenya kati nyaka Congo Brazza. Sapar, gide kapaga beach Nyakoromogi jwang nyaka sapaga Rio Ramogi TV. Usikose. Liet maratari. Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme: the outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda. Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya. Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. Tuko na hizi kama hizi ni matoke, kama hii aina hii ni matoke, hiyo ya kupika. Iko hizi ndizi za kuipa. Sasa hizi tunasiita ndwafu. Ringreni nigi weche mopondo ma ok inyal ng'eyo. Ka ng'ato nigi rem e dende, wan kaka wan doctors wamanyo gima kelo remno to wayudo tuo to wathiedho. Bende ing'eyo gima mari temo nyisi. Ranyisi mokwongo mar sickle cell. Ka nyathi lwete ne kuot kata tiende ne kuot. Waseketo lakteche molony e weche thieth e bwo ot achiel mondo mi gichiw duoko e wi penjo madongo dongo ma in iwuon in go. Halo penj laktar. Halo penj laktar. Machiegni. Chakre siem mag tuoche mopondo, wagoyo mbaka e wi weche thieth makorgi tek, kendo wamiyi duoko mawinjore maler. Lakteche makare chiwo puonj mowinjore. Ng'at ma dwa kawo ngimane en ng'at ma dwaro kony, ok en ng'at ma dwaro kum. Kaw ting' mar rito ngimani. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo kod Ruth Otieno. Kik bai. Machiegni kendo ma en chenro mar Rupiny kama watu kutudore kod Tulo mayando buche county mano ma Homa Bay. Kapo ni kitudi kodwa gi sani antiere kae kod Wela Dek, antiere kod Mheshimiwa Peter Orero jaod bura ma Kibra, antiere kae kod Tom Madanji janon siasa mano ma otenore korka kweth mar linda mwananchi kaachiel kod Kennedy Ondiek ma en janon siasa e pachuka. Mecholo ote magi mopogore ote manyalo soma bobedo ka somogi e kinde modhi mbele kod twak mar Madanji. Kapok ne wadhi e yo madno ntiere paro ma ng'ise ne maki gino ma penjo ne ang'o miyo linda mwananchi no kasra kata ni nyaka koro gidhi gi colonize mana Homa Bay. Dak ne uchak kod Siaya kuma governor e county ma governor James Orengo wuoke nikech osebedo kodhi mana Homa Bay, osebedo kodhi Homa Bay kinde mathoth to Siaya pok wadhi go. Jo Siaya ok dwa mar mondo mi gibed colonized. Joyce, kapok aduoko mano, we akwonga aduoko siepna Ondiek e wach mowacho ni Orengo noyanyo governor ma Homa Bay. Iwinjo, Kenya wantiere kod chike
kaponi Orengo no uyanyo governor ma Homa Bay, iwinjo, onego beni chik nosekaw, to okinyal respond ayany gi lweny, iwinjo. Ing'eni joma notho, owacho ni Orengo oyanyo governor. Koro mane omi nego jo Homa Bay, iwinjo. Mane omi nego jo piny makiny adhi achung' kacha ka kwayo ni mondo gona kura. Gima temo wache niya, kaponi ng'ato koso ni nitiere chik, iwinjo. Ka Orengo noyanyo governor, gilu chik mondo tere court mondo obed charged kaka nyalore. To kikel tulo gi siasa gi weche mag porojo, iwinjo. Mar ariyo, about colonization ma owacho Homa Bay. Josadiri makende eni Kenya ka kata jo Homa Bay ong'eyo ni linda mwananchi kata no manage mo chopo Homa Bay town no they through threats mang'eny no ken gima yot, iwinjo. To gima temo penjo Ondiek kambe miya thuolo. Donge maduoko no. Wadhi mbele modi. Wewe. Ondiek wadhi mbele. Kawinjo koko mane penjo maduoko. Mane penjo maduoko. Iwinjo. Ondiek make mos. Make maka kanyo mos. Ng'ano go bigero gi propaganda kada asia. Gima timore niya. Wadhi adhiya mos, iwinjo. Mondo wakonjo thurwa. Gima late gima wacho kenda chaka nuoyo ni gini koro kik wakete siasa, iwinjo. Ka nitiere chik manyiso ni an kaka to Madanji ok anyal donjo Homa Bay to nyisa, iwinjo. Kecha ja Kenya, iwinjo. Anyalo wuoka, anyalo dhi Murang'a, anyalo wuoka, anyalo dhi Mombasa. Mano constitution oyiena to walk. Chik ma wuotho freely kamora mora, iwinjo. Iwinjo. Kore momiyo gima no kelo wach colonization gin threats ma wayudo kapok wadonjo Homa Bay. The first one, no kono ni kik wadonjo airstrip ma Homa Bay, iwinjo. Mar ariyo no kono ni ndeche ma Homa Bay town kik wanyono. Penjo modo penjo niya, ndara gi ogerne ng'a kok mar jopiny. Erokamano. Penjo mopenji da kedwo. Wach ang'o momiyo koro Homa Bay ema koro nyaka usiku dhiye to kuma governor mano ma county ma governor James Orengo wuok e Siaya nikech en Siaya dako chake gi Siaya kanyo mondi o colonize Siaya kata Kisumu kapo. Hapana, sedwoki unless it was a specific answer. Asedwoki maler niya. Nitiere chik matamo wadhi Homa Bay County kaka joluo. Nitie chik moko. Make gi kanyo. Kwadhi mbele kod twak marwa wawinja ne kaka jaod bura mano ma Homa Bay town opondo kaluma no loso kendo ang'e ni duol mochung' ne riwo wi oganda kanyachiel NCIC no seluonge mar mondo mi ondek dhoge. Mago gin moko kuom weche makoro liekore ni nyalo bedo ni ne osiayo oganda gino momiyo ne wanono tulo maket kod man waneno chieng' Jumapil e county mano ma Homa Bay. Wawinja ne monde. Wan kata wane telo sani to koro wayom une mutek. Ujo derepe une mutek to ubele munyari to piny. Ahinya sama wasigu monjowa kaka koro gisemonjowa. Awinjo ka sani moko kuom wacho ni jogi biro kiny. Jogi ok bi kiny. Jogi osechopo ka. Jogi ni ei watayari. Kudni gi osechako chamo wang'owa. Tayari. Vaka dwa nyiso uni kata kama wantieni. Andhoke ng'enye. Joga chagwa opong'o ka. Joga chagwa ng'eny ka. Kata nyocha na mit kodu. Naneno ka iu kama ubedeni. Ne nitie moko ma mandiko nying jok mani kiny noring kodgi. Winjogi. Koro ka in andhoga, ka in ka, nisechamo gimoro. Koro ka ok idwa riwori gi kodwa, tilal. Kochakore gi sani, wachiwo command ka wariwore kodu kaka thuond dalawa. Ni ng'ata mawacho ni one time ukal kode. Lali timang'o. Yoda dumu wonga miluongo ni Gachagua. Sama wantieni wasechiwo direction. Hotel kotel, ot ka ot, mane gisechako bute. Wadhi chako go pexen kochakore sa. Oringawa ni hotel. Ahinya Homa Bay town constituency ka. Nyaki ng'e maler jomoni ni hoteli. Jwa biro kalo gi ng'ano to tende no be wanya kalo go. So we are very serious. Setieko wach gi jotendugi. Fuel mure gogo kawuono te ungo. Alikamuka medugini pe. Wacho tu
kuyudo ng'at mawacho one time kaluru kode. Hai, adwa nachak kod mheshimiwa Peter Orero. Injo kanyo kaka jaod bura wadu. Mano jaod bura ma Homa Bay Town na Peter Opondo Kaluma no loso mano motelo ne romo mano mar kwetha malinda Madanji e county mano ma Homa Bay. Kendo e chieng' Jumapil bang' kane oseloso waneno ka weche ne olokore. Nyalo bedo ni jotelo ema nosiayo oganda e county ma Homa Bay mwaneno giko mane waneno kethruok mag mwandu, tho kaachiel kod hinyruok mag jopiny. Awani Kaluma kane wuoyo aneno kata kaka jo NCIC barua mane ondikne naneno to kata duoko mare bende naneno nyoro to joma noloko wachno ing'e dholuo bende samoro loko tek. Wanto wawinje gi dholuo achiel kachiel kaka dhok mano tiyo god ma wanok wanyalo wacho ni ng'ato loko nwago, wanyalo wacho ni wan wawinje from the horse's mouth. Koro ni yudo mago jo abano romo gi jo apiko ng'enyne ema winjo ko wacho negi ni olo negi mafuta magiringo go kendo wacho ni jo wasigu osedonje igi jo wasigu biro ni jo wasigu nie igi kata kanyo omiyo ing'enye wasigu kanie iu kaka koro ne en local and area MP nyaka no nyis joge ni jogo ma ok jogi osebiro kanyo to kendo gima neno kako ra interpret ni jogo ok gin jo Homa Bay. Gima wacho ni jogo osedonjo ka kendo gininde otende nikech mano neno no way a day to nikech no wacho ni en key koro no way a day to that event. Omiyo no kone jogo ni jogo oseninde otende lakini gima no wacho ni jogo odhi omany nyaka i otende kuon magninde go. Ing'enyi samoro kanitie wasigu moninde e iu nyalo kelo weche mang'eny. Kora wanien kaka area MP no neno ni mondo oalat jogene gigo madhi timore nyaka be ing'enyi en e committee bende mar is it defense or security nyaka be ni en gi information moloyo ma wan go kech Kaluma kwanza en lawyer ong'e rights ong'e legal ong'e gik mowacho kuma nyalo tere to bende en security koro zamoro information ma en go ana onge go omiyo gik mano wacho go no wacho kaka local MP to gik matimore area ne to koro an kama bede okanyalo wacho ni gino emano omiyo gigo timore kaka winje. Ondiek yena chak gilero wad mar uwasigu nikech ena ni unu play video mar Kaluma di play video mar Orengo ni di winjo kako Orengo oluongo jotendwa nikech u play mano then Orengo no se declare ni en enemy mar jo Homa Bay. Mar ariyo king'iyo Babu Owino gi video manyocha Babu Owino goyo Babu Owino nyocha se declare no biro colonize Homa Bay. Kane jo wasungu biro colonize wa ne wadwaro freedom marwa ne gin jo asikwa nikech gibiro nyanyasa wa gibiro keto wasumbnigi ng'ama diye ni dhi kete wasumbani. Mar adek Sifuna e weche ne duto te kata kane pok linda wananchi gi wuothe en tich mosebedo go nosedhi monindo nyaka wacho ni nosedhi monindo nyaka Mbita moneno yore mag mbadi kaka richo en gima nosewuok ma Sifuna osebedo ka goyo en Sifuna golweny gi mbadi osebedo ka wach mbadi e moko dwaran bedo minister mar mbadi ma finance Sifuna ok dwa mabor ande momiyo anadwa koni ano kane mudha lion emomiyo kata Oparanya no budho kapok obedo very close gi Linda Ground nikech no expect bedo minister ma finance no bagi ne gidwa ni mondo Oparanya mobed minister ma finance ka no mi mbadi to ne rach ne gando ganda wanyaka chikitgi gimomiyo ne koro jog nyaka luong mana ni wasigu nikech ka wan go wadwa miluongo ni interior PS gidhi gi omu guns Kisumo to ka police omako guns go ke korio to giwacho ni PS o instruct police mondo intimidate. Jomage mano dhi omo guns Kisumo. To dong guns Oliveti mane gin go cha dong en leader mar guns mag Orengo. No make and Orengo gino tere ka DCI gin mane gi produce ka DCI. Iseneno ka wanga no produce ni gun wanga onge gi gun nikech weg gun no golo no tero gun gi ka police. Mar ariyo gin mane bedo ka gigolo guns gi court
gine magini manyo in fact otamo gi mnadoko mabedi golo guns gi mokwa mikoto mabei kucho because no maguns gi mang'eny kucho. So gima dwa koni niya Kaluma ne nyiso jowa jomose declare war against gima konyowa. Gideclare war against owadwa ma Dr. Raymond Omolo gidwar nikech nye sirikand Ruto. Gideclare war against jawuodwa Mambadi gidwar nikech nye sirikand Ruto. Gideclare war gi gik ma William Ruto timonwa. Nderni wa maglam mane osetimnwa mabei gidwar gidwar ni gikethi. So magi jo asigu. And makatane ma ato be wach bra tiyo gi stronger words. Kaluma tero no bedo fair nikech en mbunge. Ato da wacho ni rodh gi uru. Da declare that one. Mando wado maka mana kanyo. Because giangisani yes wasigu biro warwa gero ka winjgi to ging'eyo chung margi. Mar mondo mi gikwane tulo. Kang'ani osewacho ni dwa colonize. Idwa winje kako biro nyisi kako dwa colonize. Apenji. Asewacho na biro goyi. Adonje ot. Adwa koni kedi rita yot kanyo na adwa goyi. Ka goyi ma inyito. So joma be ne ok nyachiko itgi ng'ama dwa colonize gi. And then the worst of it, nyocha gi set demonstrate by orengo telo de nyadidek mowacho ni wan wa joma ho. Kiwinjo gimorengo wache video di kotene gi Brian Weke. Brian Weke ochunge bathe ka, orengo ye wuoyo ka to wacho ni wan jok ma ofo. In fact, manyu video orengo ni uplay. Mondo ung'e because samu judge Kaluma, samu ujaju Kaluma based on this. Jogo nyocho sedhi nyaka ka police. Gin giwegi kotelne gi kijande moko wakili moro manyocha bo ma certificate mabei kachi luong ni nyauke. No gidhiyo mabei kanyo ni giwacho ni gibiro defend themselves. Ka police ok defend themselves. Mano tiene gi attack ngawa. Gi attack Raymond Omolo because gimanyo makosa mondo giket kuom Dr. Raymond Omolo. Gimanyo makosa gidhi menyo ndara Mambadi mondo giket kuom Mbadi. Then gibiro yanyo governor wani ng'ama dhako. And then idwani mondo wapamni. Neno kanyo nyocha police no protect gi kabisa. Nikech naneno gari sani police go donge giwacho ni mogo gi bullets. Donge ni winjo ka giwacho ni nogo gi bullets. Naneno ka gari mar GSU ne mbele kana ng'iyo geche ariyo kendo chien bende naneno ka police nitie kendo bathe kendo naparo ni to bingeni nikech gidwaro makosa ne Raymond under PS interior gisane giwacho nang'o donge giwacho ni police nogo gi bullets koso pokulando mago ka Madanji olosko ero kamano gima dwa wacho ne jopiny kata jotendwa it happened ni nitiere kweth mar linda mwananchi to gi kweth mantiere side moro mar ODM iwinjo ok en makosa to kaka jatelo kapok iluongo ng'ato ni jasiki to para nena kuma wae kaka oganda lu par ni Kenya ka de onge James Orengo dikoro wan kanye kaka oganda lu Kenya ka de onge Babu Owino kata Sifuna mose chamo tear gas Nairobi ka koro nwa kedo kata broad based kata Minister of Finance ni adwa nyiso u ni de ok wayudo kendo Samo Orengo Babu Owino gi Sifuna no chamo tear gas Nairobi ka kwa manyo broad based jogi no gin kanye mane penjo monego bin wawe atieki demonstration mar broad based wawe atieki jok wawe atieki muluogo Sifuna kende manobiro ana senyise kaka Sifuna no bedo wawe atieki onge ng'ama nodhie those demonstration wawe atieki gima temo wacho niya kata enene okanene pogruok mar siasa bet gibeda bede ODM gino wambe wawe gi linda mwananchi wani mbele ka lenga lenga donga wuoyo Ondiek wewe otiek monde donguse koni kikaluongo gi nying moro cha koro wawe aluong kama iwinjo koro un bedwa beda koru kono wan we obed koni jopiny buru amua jok magidhigo jopiny buru amua kuma spirit mar Raila Amolo Odinga nitiere gibro dhigo dong sato chiegni erokamano we asoma ne ote maro bila shemo thong saka ni greetings Joyce aluo twaka kendo amoro saka ni Joyce Tulo ma Homa Bay okasiro kata matin Raila ne okedo ne Kenya mathoth kendo ratich oganda ema ne okedo ne duond buche mathoth ne Raila okelo kendo okedo ne mateka saka ni ka idhi Mount Kenya ji mathoth ni koda parties maggi kendo onge ng'at machapogi en gima lit mateka ni Kaluo ema ne otelo ne kedo ne duond buche mathoth to bende ema onge duond buche mathoth dictatorship thoth matek e Luoland Raila ne wasiko ne
wasieko to nitie jotend ODM moko maparo ni ginyalo donjo e wuora Raila. Lweny ma Homa Bay was not necessary at all. Ere rach mane dhi bedo ka Owese Funa kod tim mare otimo romgi mar siasa Homa Bay gi kwe. Waseneno josiasa mathoth mane siayo yudhe ma jobless nego other jobless youth magikedo ne josiasa mani kod paro ma opogore. Penjo, ong'isa ka ni ka paro opogore to wagore kata wanegore. Piny luo mangima ema sani lweny otimenewa. The rest of Kenya neno kaka nyithi ng'at achiel negore ka wuon gi otho. Ong'isa ka ni ere aduond jodolo, ere ng'at moro motegno manyalo konyo gandawa. Ong'isa ni Homa Bay existed before Wanga kod Kaluma. Teko mathoth mar gorruok kod siro guns gikete loso osuptende magwa maricho miluwe jotuoka. Mogik ong'isa ka ni jotelo te masiayo yudhewa e lweny nyaka koro DCI, IEBC kod NCIC kaunegi okang' matek mar chik kendo otamgi chung'. Ong'isa ka ina mos ne Ondiek. Mano mana moko kuom ote manyakwara muge jong chwalonwa kokale yore waduto te mago mag tudruok odiochieng' ma kawuono. Ka bende joneno moko bende wacho kae ni mokwongo mano aperi nyogutu. Ong'isa ka ni Joyce aneno maler mokwongo josiasa nyaka pog kuonde mitime siasa. Ong'isa ka ni ne kaka jo Keth Lake Victoria Field to Lake Victoria e kama mileme mano odlamo mano Keth Homa Bay mileme jotelo nyaka mi Nyasaye duong'. To gima nyaka ging'e ni josiasa makonyo orengo gini to nyaka mi Gladys luor. Nono to wan mine wabowuok negi oko. Mano aperi nyogutu. Mago mana makuom ote manyakwara mogi jang cholonwa. Ote thoth ahinya. Mak mana ni thuolo mwantiere godo ema neno ka dhi mana mapiyo piyo. Jopiny bende moko kuom gi bende wacho ni oken gino makare ahinya. Oganda luo nyalo riwore e yo machalo nade. Nikech wang'eyo ni gino matimore. Wang'eyo ni jogo manitiere Linda Mwananchi ne. Linda Mwananchi en mana kweth mar jo ODM mano balo kod ODM makoro giwacho ni gipogore kigin. To wanyalo wacho ni gin bende moko kuom gi bende pok olando officially ni giwuok e ODM ayanga. Wanyalo riwore yo machalo nade kachako kodi mheshimiwa nikech nyonyo kanyo ka janeno moro wacho ni wan kaka joluo koro wagore kiwan. Jirende wanyiero wani wagoyore after wuonwa kanosewito ngimane. Aparo ni nasebiro studio ni mang'eny ma kane wawuoyo wache Linda Mwananchi gi Linda Ground. Ane achiel kuom jobura mang'eny mane gomba ahinya mondo wabed kanyakla. Nikech jogi te osomo siasa margi ka kuom the late Raila Amolo Odinga. Watema ahinya kaka jo ODM mondo grubegi obi together. Ma bende nitie ji kanyo maonge ng'ama noseriembo ODM. An kaka jasiasa riwruok magwa kaka jo oganda luo to gi Kenya mangima duong' moloyo gimoro amora. To odong' giwinjo kata ka koro wuoyi mabathwa ka wacho ni gin gisedhi wan wadong' adong'a kuma wadong'eno. Koro tiene ni gin jane koringo maonge ng'ama lawe. Wan warwako ng'ata ng'ata kendo e wagomba ahinya ni ka ginyalo to pod giduoga time pok okadho. Ji oriwre ariwa kanyakla mondo wago siasa maber. To nikech ok ng'ato nyalo wacho ni en modhi gi spirit mar jakom. Jakom no wewa kawane broadbase ka. An nawuoyo gi jakom mang'eny nikech an ema rito dalane kacha. To wach manowacho onge ng'ama nong'e ni jakom dhi tho. Made en tie. De pod wane broad-based. Nikech nokoni wadwa bedo kanyo nyaka 2027. Onge chieng' manowacho ni mondo ka 2027 poko gi kunuringuru dhi koni, unuringuru dhi koni. Ne kuon mwadhiego gima lawo onge. Omiyo wan kaka oganda luo ka nyalore to wabed gimoro achiel. Wane ni to wan ang'o ma wayudo kama wantie. Ang'o ma sirkal bende nyalo miyowa. Ing'e ni jowa mang'eny ok ong'iyo bede e sirkal. Jomoko be sani gik mitimo wanwa gi sirkal buogogi. Nikech nyaka ne siasa chakre onge kata budget maniketo ne oganda luo magik bilion 3.
kata mane sirkand Uhuru mane wamosreni kineno tiketonwa 600 million mano miyi gima duong' mowuoro to sani oseket ne ji bilionde mang'eny made wabedo joma ber to wabedo abeda kaka kanyakla to wang'iyo kaka oganda luo nyalo konyore ok wanyal bedo josiasa mwasiko wagaga siasa to kwa konyo oganda luo wan kaka leaders kaka an mbunge sani owinjo ng'ini to nyaka jopiny yiera ang'o masekonyogo oganda luo to gi jopiny manoyiera nyaka ketwa ratil to jogo musiko wuoya gi dhogi to gima gikonyogo ogandawa to gi jo Kenya onge mano koro bad leadership to leadership maber biro ka ji oriwore kanyakla leadership maber biro ka onge wacho weche ma ok odhi kare kuom jowetewa onge tiende wuok tiwacho wach ma ok odhi kare kuom leader wadu samose yieru kaka leaders owinjo wer gi dhok achiel gima duong' mogik nowinjo wang'i kaka wakonyo oganda mano yierowa omiyo an kaka jaod bura ma Kibra gima gombo ni mondo ji oriwre kanyakla wariwre kaka oganda luo wang'i ni to kanye mwanyalo dhiye anyalo nyisi kawuono ni 2027 onge jaluo masani nyalo dhi chung presidency mano anyalo nyisi kata kochung nikech en democratic right to dhi yudo kura mathis ma ok nyal konywa owinjo wariwre go oganda moko me Kenya ka manyalo konyo ng'iyo ni to be nyalo miwa kata namba 2 moro to ka ok namba 2 no tang'o ma wanyalo yudo manyalo konyowa ni already wan gi lemo moko matin ma bende kaka oganda osekonyo jowa kata oko konyo to osekonyo molo sirkende moko go temo osebedi onge sirkal moro amora mosekonyo jowa molo sirkandni iwacho ni cha ogwang' to bende chango icha gweno o ikon samoro gweno ba marache momiyo ogwang' chame koro wan kaka oganda luo nyaka wang'i an ne jaduong' ogona ka wawuoyo kode nokona ni wadhi koni mibede mano gima nyalo wacho sa saya ma intie to biane amang'e MPs mang'eny mane budho kode onge chieng' mane okwera ni owuog kono omiyo awacho ni wang'iuru gini maber ahinya nikech sani kapok wabedo gi chama moro osiepna ni kapenye ni to chama maru mane modwa chungo kaka president adwa no nyisa kapok owuok ka mondo jowa bende ong'e ni ng'ani an korengo no lando no chung president ta chako paro ni to be wanyalo miye kura to kapok olando no chung to kare ng'ama gidwa chungonwa mondo kapok owuok ka to wacho ni wan kaka jolinda mwananchi moro cha to wacho ni moro no ka yawe wach kaka wacho owacho ni wan to chama mane magidwa chungo mondo jothurwa bende gi jowa maluwo ODM as a political party ong'e ni kwaka chama ni ema gichungo mondo wang'e wan ODM mar Oginga Oburu ema ntiere sani wan waburu nyisi kwa wuok ka ari Orange House ang'e kuma dhiye mane chama ka kare Orange House tadhi e powerhouse to kwanyal bedo ni wan sani odong' dweche moko kende to wadhi e yiero to poko nyiswa ni jomoko poko nyiswa ni to waluwo kanye mwalimu adwa ni riw wachno gi wachni mogik kanno ka thuolo marwa rengo mogik ka tieko kaita mi Madanji hapa ni wach mogik mogonge ng'enyan ka biro ka to jo Kibira mora Kibira sani wan gi kwe development mwatimo an adwa ni kisa mibi penye tang'o misetimo ne jo Kibira tabiro koni ni gima to un jo TV to biro neno ni to gigi be atimo adieri yore minene yawgi sani kidhi to kata weche okigo range Kibira wasego nderni 32 mwago elam kama kendo koro mogik wawacho ni wan kaka joluo nyaka wariwre oganda luo nyaka wuogi dhok achiel ODM as a political party nyaka kel joge kanyakla mondo kata kwa dhi e mesa gi ng'at mwadhi riwore go to wakoni wan wasekelo wabunge 100 gi wiye wan koro wadwa ni wakaw ma kanyocha wan Naivasha wawacho ni wadwaro ni koro kopo ni presidency wachiwo to wadwaro vice presidency kaka wadhi negotiate koro ganda luo nyaka bed kanyakla mwaneni to ang'oma wadwaro sirkal mambele ka erokamano e nyamalimu to dawo ni be nyaka wadwok chien Madanji ka watieko
Erokamano ahinya. Mokwongo kadwa duoko penjo mari, kaka joganda luo nyalo riwore. Aparo ni Joyce okosebedo mayot ahinya ne wan mondo mi wadoge Linda Mwananchi. Iyudo ka oseriembo jowa kaka Sifuna to oseriembo e party. Mana dieri makende. To gima timore masamoro nyalo miyo gini bed matek mondo mi wadog kanyakla kaka oganda luo e ODM. Aluongo ng'ata achiel, dong' omi aluongo Sifuna kende pok anyisogi kata ni giwuok e party. An aluongo Sifuna kende. Sifuna nogolore kende. Nowacho ni ODM makata sani wanodwa ni babu oduogo chung governor Nairobi. Ang'o momiyo an kawuoyo to wataka kamano kwa watieko. Gima timore niya, gima nyalo kelo riwruok mar oganda luo mane ODM bedo control gi remote mawuok e State House, mani adieri makende madwa kono jopiny. Iwinjo. Decision mabedo made ODM ok los gi jotelo mane ODM bedo control from the State House. To agenda mar jogi en ni mondo pog oganda luo. Tana dwa kwayo oganda luo. Sa ochopo mondo wayud gimoro in the future. Nyaka wariwre uru, kabila moro kik kel mondo mi opogwa, to kidok kodgi gito gin kod kwe. Iwinjo. Mano gima kaka oganda maluo nyaka wachung'uru motegno, watamre uru. Iwinjo. Adagi kenda kwedo ni oganda luo wacho ni waonge kod ng'ama nyalo chung president. Mano nyiso ni Raila kaka nen japuonjwa nopuonjo students who are becoming useless. Iwinjo. Mano gima ok wabiye tadwa wacho ni kawuono niya. To kulado. Iwinjo. Adwa wacho kawuono niya. President dhi wuok to president mwadhi chungo en student mar the late Raila Amolo Odinga. Iwinjo. En student japuonjre mar Raila Amolo Odinga manoluwo puonj makare mar jakom ema dhi chung kaka president mar Kenya ka. Katieko. Mapiyo piyo. Adwa duoko ne jowinjo kamoro amora ma gintiere kamano. Ahinya adwa kwayo constituency mara hawi maber aduoko ne giero kamano. Tadwa kwayo gi adier makende. En mane? Nyando constituency. Adwa kono jo Nyando kamoro amora ma gintie. Ni sa asaya ma jatelo moro amora kamoro amora ma wuoke dwa biro mondo rad kodu kik ukel tulo. Yeneuru jotelo obi kendo winjgi. Kendo makelo nu pesa be yeyo gi kelo pesa mondo kaw. Kenya ka kumwarieni nyaka koro wapog tulo kod siasa. Erokamano inyato Madanji Ondiek kawatieko. Ngeni en wach natariyo gi matieko go. Kachako niya namba 1 nitiere gimiluongo ni luor. Luor nyaka bedi. Ende momi adwa wacho ni jok ma yuayo nying governors ate Gladys Wanga. Ineno ka every time gi record Gladys otimo kama, Gladys otimo kama. Gladys ne onge Omabei sama ne rodhogi. Gladys ne okone koting'o bete orenge mano ne koting'o bete gi ludhe. Gladys none kikwayo mana jogo Omabei mondo we jogo bi mondo wach weche gi. Kendo no kwayo several times ni ka ubiro we jogo bi ka gibiro gi wach weche gi gidhi. To gine mane gibiro kane gichopo Sindo. Rally gi mokwongo jaduong' Orero macha to onge ng'ama ne nyayiene gi gidhi giwuok kama chielo nikech weche mane giwacho Sindo kiwinjo weche ma Karoli owacho Karoli go videos mag jogi te wach mano dwa go video in fact kenda adwa dhi ka NCIC kenda adwa dhi awuon mondo present also petition na mondo gi play video mane Karoli owacho Sindo ni wadhi uro Omabei wadhi wako joka mano Karoli no wacho maler Babu Owino no wacho ni wadhi diemo gi jidhi diemore Kabul mano ne en Sindo to wacho ni jidhi Omabei jidhi diemore Kabul ichiko wadhao to wandalo ma mogik luor to the worst awacho kata na Sindo kanyo gik makara Tabitha Nyandiek no wacho about dhako wadgi ma be chung governor is not be chung MP makacha iluongo ni ngane madam ngane nyako machunga bana Suba South igolowa no wuoyo marach kabisa gima dwa tieko go en niya wan kako oganda luo wasebedo kubolwa oko ma sirikal nyaka ne Kenya yudo huru William Ruto e president moyie tiyo gi jotendwa kaka governor Gladys Wanga John Mbadi Raymond Omolo mondo mi wayud dongruok mwayudo thurwa adwa kwa jothurwa ni ka ng'ato biro madwa chapo gigi
to kik wayiene nikeche ok wanyayie ni gik mawang' ni wanwang'ogi ni koro igero nwa ndara ne gidhi komigere ndara ka buru chamo gi kigero ndara to giwacho ni wan joma ohuo nikech wa support William Ruto wan wago 2 term mago poni ng'ato ok dwa go 2 term tinyiso mana gimomiyo dongruok ma joluo rach. Erokamano ahinya Kennedy Ondiek, erokamano ahinya Mheshimiwa Peter Orero kaachiel kod in Tom Madanji kuom kawo thuolo maru odiochieng' ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak. Nyakwar Mogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa okinyi ma kawuono. To maduong' mogik mwakwedo en tulo mag siasa. Ka jatelo dwa biro kuomi yiene mar mondo mi ousni sera mare, kiwinjo ka ber inyalo luwe, kiwinjo ka rach to weri godo. Nyakwar Mogi Ajwang' wakawo yoyo madundo gi sani, chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi Jai Lieta. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani. Nyinga Joyce Oduor. Mondo iyud aseyudo chang kaka skiza tune mari di star 811 star 500 hash. Ohala mora mora maber chakorega gi paro. Inya chako ohala mora mora. Kata kamano, ang'o madwarore mondo paro no nyak? There are so many factors manyaka ing'e. Nyaka ibed gi pesa mibo chako go ohala. Nyaka ing'e kata location mikete business. Nyaka ing'e